Jodak e gwenge mag Kisaka kod Sikri e ward ma Lambwe kar chung'od bura ma Suba North koro dwani bad migawo mar ochung'ne rito le mag bunge Kenya WS e kaunti ma Homa Bay omanye yore ma nyalo reso yo kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma rao timonegi alworano. Ywak jopinygo biro ndalo ariyo kende tok rao monjo kendo hinyo jalupo moro ma pod dhi nyime gi dwa thieth nyaka sani. Hali abich nigi lere mathoth. Lupo matiyo gi nam Lolwe e alwora mar Suba North kod jogo modak machiegni kod tie nam osebedo ka golo ywak margi e wi monj ma kinde ka kinde marepe timonegi e kinde ma gidhi nyime kod tijegi e nam Lolwe. Monj machiegni mane rao time alworano en mar Andrea Odie, jalupo ma jahigni 42 ma sani dhi nyime gi yudo thieth e od thieth maduong' ma Homa Bay bang' rao monje e kinde mane odhi nyime kod chenro mag lupo e dhowath ma Kisaka kar chud bura ma Suba North ma oturo goke kendo weye kod rem mapek. Tunawuk na dilipo kakala jamanyo kapele trono aitaka kwa muno dilo jitu wugi malo tukapuko dili to rengo mokala tu alafu kufunjiko kala manito pentu duogo kichicho kupuko no kaya ka dugo to kudugo kosa ida kase nendo to mono kala to mucho odeo goya gi muche to mucho di mako brika kanyo to mager kanyo to mako manang jakeda gi nanganote kuro ko mono dira mbele ne to kode dere nango de yech kapon ni pek marano de yech nanga. Monj mar rao koro keto Andrea piny kendo sani ok onyal dhi nyime gi tijene kaka pile. Gino ma koro kelo pek e familia mare nikech en mosebedo komanyo ne familia ne kaluwore gi tij lupo ma otimo. An gitenda biro gi monare. Ane mangi wachi yor malupo ga otiyo achamo ko kor gi ma discipline chule kufika kanyo bete. Koro kaka koro dhi oketa kuma kune. Kaka detemo ko detama nikech baba beno setan mana mama kende. Jopiny gwenge ma Kisaka kod Sikri ywak kalore kod monj ma kinde ka kinde marepe timonegi alworano ka gidwani migawo mochung'ne rito le mag bunge mondo yoresgi. Wachando the community maka e wach mar pur ka ji opuro to ketho cham kabisa ma wapuro to onge gimwa nyalo ago nikech wach rao. Koro wakwayo ni ka migawo mochung'ne le mag bunge gi koyie to mondo mi okonywa ging'i kaka ginyalo rito gige makare mok nyal chapo jogweng e yor tijegi maginwango yuto mar chiemo mapile ka pile. To nwagombo ni sirikal nyalo yudo kaka ginyalo konyowa to dang ber kabisa nikech wan jopiny wawegi to ok wanyal to wan be sirikal nikech ka onge wan to sirikal ok dak bedi kendo konyal tiyo maber to sirikal be tiyo gi duond jopiny. Apisa e migawo ma ochung'ne rito le mag bunge kaunti ni Jackson Kibor yango ni giseyudo ripode mathoth mag monj mag repe kane okone sani koro gichano mar romo gi jopiny e miyo gi puonj kaachiel kod manyo yore go eko minyalo tiego monj mag repe go. What I will urge the people of those of that area where the incident happened is that during the evening and the early morning hours, let's be careful when we are in those areas because during the evenings the hippos move out of the water and that's the time they come out to look for grazing areas, and so chances of interacting negatively with people becomes common. We have some sensitization programs which will come very soon to those areas, and for some areas we'll also provide the data lights so that people can at least take care of those incidences happening in those areas, particularly in Suba North. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.